Citizen TV kuom thuolo machielo nyiso chia mare kaka TV motelo e pachoka bang' loyo mich mar TV ma ji ogeno kuome, mich ma idendo ni Africa Champions Award. E kindeno, ripota mar Citizen TV Gatete Njoroge bende nyo odhial e nyasino kaka jafwambo mamedo rieny e higa mar 2025. Mich majiwo lokruoge e sekta mopogore opogore en mar dhialo joma osebedo ka kedo ne joma ong'ol, weche mag kit chwech kod jotelo mochiwre tiyo ne jopiny. Nyasino nyo bagi Mombasa. Tunashukuru sana kwa ajili ya kutambua kazi yetu, na pia sisi tunashukuru kwa ajili ya kazi yetu. Na ndio maana tumejitolea, tumefunga safari, tukasema lazima tuje tupokee. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Gatete Njoroge, runinga ya Citizen. Asante. Mombasa. Tupige makofi. Ya kwa moga jwang pochi paka ne jafwambo marwa